Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Wachaka ni wacha manyien ni jood bura mawuok Nyanza koro omiyo piny owacho seche 12 mondo donjre mar thiro lweny manie tong' mar Kisumu County kod Kericho County. Jood bura go koni limbe jatend piny Kenya men William Ruto ma Nyanza nyalo bedo kayiem ka sirikande ok nyal kawo ting' mar jiwo kwe e alworano. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Kautel negi kod ja od bura manyaka chadumo wuor. Jo od bura mawuok Nyanza wuok mager kod piny owacho mar Kenya Kwanza kendo miye seche 12 mondo donjre lweny madhi nyime kind tong' mar Sondu mosekelo tho kod hinyruok e kind jodak ma Kericho County kod Kisumu County. We want the regime in power to suspend any other activities, planned or ongoing, and focus on stopping these killings. Jotelo go wacho ni limbe mar jatend piny William Ruto nyalo chalo kayiem nono ka sirikal ok nyal chiwo arita kwe ne jodak makoro chunygi go kibi e wi arita kwe mongo hore. As we speak now, I've just been even after alerting the security forces that several houses are being burnt in broad daylight. Ere kaka dong urwak welo ka jo un gi liete ma ji otho. Wach ni nyaka tieke kawuono gi kiny. Mako kadho kanyo to weche miwacho ni dwalimwa go onge wawere go. Kagi lose liere mar od bura. Adumo wuoro lero ni sikunde maromo 7 mokelo kanyakla Holo Primary to kod Secondary, Saka, Gege to kod Sondu Union Primary, Agai Primary to kod Kibuon. Maduto report yango ni oselor kaluore kod rach mar arita kwe. That is Holo Primary School has been closed, Holo Primary and Secondary Schools, to protect the pupils. We have Saka Primary School along the border, which has been closed on the Kisumu side. We have Ngege Primary School, Sondu Union Primary School, Agai Primary and Kibuon Primary. So those are 7 schools which have been affected because somebody is sleeping on the job. So we want the regime that is in power currently, and there's only one regime in power, as you all know, to move with speed and arrest this situation before it gets out of hand. Jood bura go kata kamano kwayo jagoro mongirore migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo mondo chop Sondu mar manyo lalruok e kaka yor kelo kwe. Oganda kwa mondo nyakwe kinde ma piny owacho isundo mondo many yore maketo kwe kuonde ma koro tulo bende nyal gedi moweyo koganda mathoth osewito ngimagi to moko bende ni kod adhonde mag hinyruok e kinde mag tulo makamago. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Liere mar od bura, Nairobi. Mae momiyo jood bura igi wang' ni ji 3 owito ngimagi kama